wuoye sector mar transport. Wach finance bill. Wach mar finance bill makoro nyo oketi makoro idho malo sane ne hinyowa kaka wan joma nie sector mar transport. Endalo mane jowadwa gi timo campaign ne wawinjo ka president manoka loch wacho ne bottom up. Kata kamano sama koro wan yitiere ne bottom up koro lokore tiere ni kare no wacho ni gik man piny itero malo mane tie bottom up. Okwayo jotendwa kaka jod bura mane watero mondo mi sane financial bill magidwa dhi kalo sane ni ging'iye weche mag mafuta. Wan kaka jo transport wahinyore kabisa nikech mafuta medore okinyi godhiambo, jawuoth bende onge pesa ok nyal medore. Sani geche mang'eny ochung' to gari oting'o ji mang'eny mapidho. Koro kaka jalno manie sekta mar wuoth kata mar nyamburko inyalo wacho ang'o e wach paro mar chiko omenda midhi kal kiny kod jod bura? Gima ng'eyo manyalo wacho ne jod bura kata ka gidwa ne gi chunygi neno ne gikale chik to weche mag fuel gine ka gima gidwoke piny nikech fuel e gimoro amora. Ka fuel ni malo to ngima bende ni malo. Koro fuel kanyo ging'e mondo gidwok piny. Ka fuel odok piny to ngima mar raia dhi bedo maber. To bende finance bill no bende winjo ni e sekta mar nyamburko kata mar transport nitiere osuru mochuog e wiye kanyo mar 15%. Inyalo wacho ang'o? Odhi hinyo koso dhi kelo ber e sekta mar osuru momed no dhi hinyowa kabisa. Kendo dhi chopo kama koro kata matokni ok dhi ringo, ji nyoka olonde mag mitoka mapok ochulo jaindi. Pesa onge, nyaka joma tiyo matoka onge kod pesa. Wan nyaka manambni me stage ji nikech ji odenyo nikech ka wagi pesa ka wadhi ng'iewo alot, wadhi ng'iewo omena, wadhi ng'iewo gimoro amora. Gombo ni jod bura otim ang'o? Jod bura kik kal, to ka jaod bura mokalo nikech ong'iewe gi pesa, mano nyiso ni nodhi dwaro iye, ok nodhi dwaro i jopiny. Erokamano ahinya. Machiegni.